en tiyo gi dhok marach mar jodonga ich. Because gima timore ground ok en mar ich kata mar jodonga. En ni nitiere achiel ariyo adek matimore kaluo minyalo kwano ni ndarani dhi mbele, ndarani dhi mbele, ndarani osebedo tarak, gima kama oserumo, stadiums dhi mbele, affordable housing. Nitiere dongruok ma sani jopiny chako neno. Kidonjo Homa Bay moae kanyakla kaka koro wan gi te wa Homa Bay, mano bende ne timo marach no kiko maber. Ta nadwa ni mondo obed national. Ineno image mar city kosechako appear within Homa Bay. Magi gik madonjo e ngima japiny directly. Koro gima wawuoye ni ok en mar Viscount, ok en mar weke, ok en mar omulo, ni nitiere jok mosechako yudo ber makoro gitero ji nyalodia. Gima watemo wacho ni isara kata neno mwaseneno en ni Rais Ruto dhi kodwa maber. Makoponi omedo dhi kodwa maber. To onge tiende chako keto conditions maber nikech kata kisero nyako to nyako to seneno dalili ni ng'ani endi kata ot manotera manabe aneno ma en ot makoponi okawa ta adhi donje kaka koro chiegi maneno kit gari ma en godo kata kind of treatment this motera iseneno dalili ni ma endi ng'at madhi rito maber. Podi keto ne ng'ani conditions ma samoro ok nyalre. Okay.